Kwatiko, as I let you go, kechano kakoro wadaka oyo mokwongo, kapoko oyo mokwongo. Your last word to our parents and maybe nyithindo masani koro seduogo dala. Moko no dugo ni na otimo gino, moko boko nya otimo luore manye gisekete school. What you do tell? I met a clip today in social. Kenya thima tin moro ne wuoyo kod nyithindo. To kono them right nikech wanjo nyuol. So it starts from home. Everything that manthindo gitimo skyni, it started from home. And we usually say children do not learn by being taught or by being told. They learn by action. Okay. Erokamano nyanya koro mgajuangi kanyi be mwaka ogo yio marwa mokwongo. Kwa duogo tuabire tielo mara de. Komuoch to wan kore duoko mag piny koni kod kocha. Kabende Warango piny koni kod kocha. Kabende Warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi. Kaka odiochiengi biro bedo E futo mar yamo e kor lwasi. Nondo mar oboke. Chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Okay. Chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo Example, you know your family ni donge. Ingine wanto wanyala afford ma. For now ma wanyala afford. Angoma miye nyathida igre madonj miyud ni no wango school. Ngima miyo nyathi wango school en kaka obedo brought up. Correct. Yeah. Kisesugo wasewinjo, moko be waseneno. Ma janyuol ko be waseneno. Ma janyuol chungo gi japuonj ma kodwa winjo gimo report mokelne. Koro kaka nyaminwa osewacho ni ma biro mama correct nyathi. Baba correct nyathi tibiro intervene. Okay. Koro ibiro nywandi e dendni. Koro en kano dhi school to baba biro chwadi. Kendo nomiya puonjruok maber kendo ne en ng'ama long'o. An kara, where is the gap? Mondo iduog chien, koth nochako goya kanye. Koro ibedo ng'at manyalo dok chien mondo ing'i kuma nikoso kata kuma nikosa osetimre mondo itim nade. To donje ni to nakotimo gini. To kata kosewuoyo gi nyithinda to duogo biro ira to penja ni Julie. Naneno ka gimoro ni sometimes approach Johnny alifanya hii ama nani Mike. What can we do about it? Okay, ni wewe mtoto wako ona kibrit. Koro kanyo kapo Kibrit. Koro kanyo kapok aduoko. Sani janyuol gimo nego penjo nyuol en ni ande. Nyathi obedo go penj marom nade. Okay. Ama okaw gi nyathi time marom nade. Sana koro sani nyithindo of more. Koro stima nyakwar mama uni oduogo. Ng'e ni to level mane chiegni mama uni oduogo. Ng'e ni to level mane chiegni nen kilomita digi majni pange. Eket bed kode piny kendi wuok. Pange. Eket bed kode piny kendi wuok kode. What did you have to add? Topo wanjo Kisumo kai wanjo pacho iparo no bor kodwa to matin Saturday wawinja wacha mara goro sare to mara goro sare uyudo kwantie kamoro to osiepna ng'isani antie gi welo wuok gi to matin ng'isani koro ng'eni wenda kani koro I took it koro ang'iso gini ani sawa basi endeni tu nyumbani sini sawa atie to wawere ni sawa basi endeni tu nyumbani sini sawa atie to wawere but naneno where is the problem nikech already the school was at panic. Nika skunde wang. The next one is that one. It was not the perfect school. It was not the perfect school, but it is the school. You want it. But it is the school. You want it. Let the children own. Machieng moro ko winjo ni an alumni. Ang aeroga achaka skundwa kae. Walos utewa mondi. Kwaloso utewa to community will flourish. Joshua,
What do you think? Nyithindo gi Joshua, what do you think? Nyithindo gi yuago penj ma moro ni kocha. Kidhi e notice board. Ni yudo first second term kata first term. First second term kata first term. Gik medhi time school te. Are lined up. Keti. Matena lady medhi time school te. Are lined up. Keti. Matena lady. That's for the norm. That's lady. For the norm. That's for the rules and the norm. That's for the rules and the norm. So you better be responsible. So you better be responsible. Team gi madwarore. Okay. Then, okay, nyithindo gi mondo mi ingeni mondo mi ngato come up with that one school. Yes. Or undergo. Sani unalongi sini mamsi umekuwa ukiniambia nikuambie mwenye anatembea naye huyu ni Johnny. Koro Na nakuanga beshte hapo. Beshte. Au tunisa kaka beshte. Oh, beshte. Kwa togogi kulo siapa. Apa ni Western Life ni Kulo siapa. apa ni Western Life ni ose changa. By the way, do you tell them unjo groups kichura dokod ge school these teens? You talk to them. Kichkanya munya rie yen kane dollar. Koro kanyo wawuoyo ingeni Gidonje record wa yes. Ingeni kaka Africans. Soon on 16th we will be celebrating the day of the African child. Yes. That one is a day ma wakawe calendar kwa wachoni. This is a day of an African child. Ngati achonda ni. Menya lo create ginyathini. Ineno kaka gimani neno cha. Already your child is already exposed to. Kaso chewa sadek. Chewa choni just as unfortunately it can't happen. Because nimeamka na mood mbaya. No. Because nimeamka na mood mbaya. No. There is a guideline. Their points must be either positive or negative. Okay. If it points must be either positive or negative. Okay. If it is negative, then now I bear my cross. Kono nyatibo wuta negative, then now I bear my cross. Kono nyatibo wuta kongeni anta wango school. Through the ilunga na ngawa jiwo. Guiding and Counseling. Koro if ido gimatimbre in school side and the students group up and now they condemn. They don't want to see you. I had a client last week and I was handling ingi longo ni shamba boy. Emodongo tena makoro control remote mar TV. To gi timo gigieki. Be wamiyo nyithindo gi voice mondo mi chielo ne gweno bilos maber. Igo ne gero kamano kod wogo. Ko dhi oko seche medhi teacher. Gap. Yes. School manage but parents don't manage. Okay. So they when they get out of school, they do what? They practice. Okay. When they are in school and they feel now the school has managed, give fake atuo nyakadi dala mondo I satisfy my urge. Sasa rumo. Joshua. Yes. Kingyo picha ni. Uona gi owadu moro mandala, masamoro youth, mawinji, janyuol masamoro baba ukato wadu. Thulo selanjako. Watim nami, wachni mogik. Wachni mogik kapoka wacho wachna mogik. Correct. Aduoge Western Life. Mule matin. Wacho ni through kokalo kuom life skill mwatimo na nyithindo gi. Yes. En life skill ma built. Nyathi kuongo ng'ere. Identify himself. What he define himself or herself and strength. Koseng'ere ni an Joshua, an wuoyi. Okonego benatimo you will relate kama. You will relate kama. Then we are happy. Yes. You should be happy to be a guy. To wakongo ng'e gimo kelo wa school. Correct. Abiro school na biro somo. To kase wango dom kata se wango library kata wango adhi somo. Adhi nindango ka. Ng'ama timi. Seche moko iwacho gani daga kuyot. Wacho ni katilo kiyudo mayot. Okoyot. At least in school as a consequence it can be positive or negative. Sani as a consequence it can be positive or negative. Sani to those who jomantie dala mayueyo mos to those who jomantie dala mayueyo mos dakwau take this opportunity to build yourself. Take this opportunity to build yourself. Intie internet usikwe tu TikTok. Toka ene TikTok, obed TikTok manyalo build as an individual. Nikech this day
will never be the same again. Ok bibedo odiochieng' kendo machal kamae ni Nyasaye bokelo. Koro 2026 on the 10th of June, on the 9th of June, it will never come. Boy, girl, boy. So with this, wabo avoid gik mang'eny kaka sexual interaction mabiro at an early age, because these things nyalo cause early pregnancy kata school dropout. So just be good children. We love you and be blessed. Erokamano nyakoro mwajwa in mabende ni ikete Kala TV kendo iluwo chindo gi kachiel nyaka nochaki dakika osekalo kanyo 38 bang' saa 3 onyango nieri ma kawuono. En kindego eko ma ka idhi imanyo ni idwa yudo nyuka moro nade, gima bedo anyisu ni ji osebano base te kendo tiyo. Wan mano wamondo saa 11 koro wadwa ni waywae handbrake matin, kata kamano joluo nogo ngero ni ahero to onge yweyo kech bang' ma nyaka wang' walowe achiel ariyo adek koni kod kocha. Kinie chiro iuso tiatia matek, Nyasaye ok ne weyi. Ka in e puothi igolo cham tiatia matek, ka in nyathi skul isomo tiatia matek, ka in e ofis idhiro ichwalo keyo ugero chumi mar piny Kenya, waduto wariwo lwetwa kendo watim matek. Moko weche mwageno yudo odiochieng' ma kawuono ting'o nyaka duoko mar doho ma bende idhi golo odiochieng' ma kawuono kotenore kod bura bende nomaki ataro mar mane en jalup jatend piny owacho machon Migosi Rigathi Gachagua. Mogo gin moko kuom wechego eko mwadhi geno luonu achiel kachiel koni kod kocha. Reporters wa e kaunti ma Migori oikore kendo ng'iyo ni weche matimre e kaunti no ma Migori, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Siaya, kaunti neri ma Kisumu kanyakla